Joma ikruok dhi nyime ne yiero mag jokanyo e Kenya Sugar Board. Jopur niang' mawuok e kar chung' od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek ma gisebedo ka gineno e sekta mar pur niang' ka gidwaro ni yiero mar Kenya Sugar Board okel lokruok ne jopur niang' ma osebedo gi pek. Ali Abich nigi ler mathoth. Jopur niang' mawuok e kar chung' bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro golo ywak margi e wi moko kuom pek ma gisebedo ka giromogo kaluwore gi chenro mar pur niang' ma gisebedo ka gidhigo nyime e kor gwenge ma kono. Jopur niang' go kokalo kuom riwruok margi ma ong'ere ni Homa Bay County Sugarcane Growers Association e bwo jakomgi Rafael Otiri wacho ni achiel kuom pek ma gineno en yudo lal e seche mitero niang' mondo opim e weighbridge ka gidwa ni kuonde mipime niang' kata weighbridge oketnegi machiegni kod puothegi mar tieko lal ma gisebedo ka giyudo. Koro gima duong' wang'eyo ni Kenya Sugar Board oluongo yiero mar regional directors. Wan kaka jo Homa Bay, jopur tiang' ma Homa Bay County, wawacho gi dwol achiel ni wan Bishop Midodo emwadhi yiero ka nikech en achiel kuom jopur wadwa. Wadwaro ni tiang' opimi e bath puodho, weighbridge oketne japur e bath puodho. Japur dhi asara ka tiange pukore ni dhi pim riat to bende okone. Kenya Sugar Board nong'iewo tingini momiyo kambiwa miluongo ni riat